Ndala chiel toko bila mag GSU goyotachi apis Governor ma Kisii. Lwasi makamano nyuolo paro bura kawuok kuom jotelo masiro Governor Simbarati. Jotelo golero ni obila owinjore ochiw arita ne oganda to okrakore kodgi. Andrew Ndego miyoler mathoth. I am MP of this county by the name of Soso. Speaking, Mr. Speaker, on social media that I posted himself on these social medias that on Monday we have security officers, different security officers, and Mr. Speaker, it cannot pass. Kamano ikakalwasi ne chalo yod bura mag county ma Kisii. Mana matin to jotelogo makre agoko gi agoko mar pimo tekre magi mano ka otenore gi gwenyruok paro ikindi jotelo masiro wach tach mane ogogi obila mag GSU e kar jot mar Governor Simbarati kaachiel gi mago masundo okang' makamano. MCAs mag Azimio ne orakore gi jowetegi mag Kenya Kwanza e wi chenro mag weche makwako county ma Kisii. We need a total discussion. We need a total conversation, Mr. Speaker. I urge you, Mr. Speaker, under your powers, before we spill all the waters in this house. Moko kuom jodbura masiro Azimio seyo mago mag UDA kod bedo gi paro maling' e chocho chenro mag dongruoge maitimo kendo igeno tim gi tend county no. The GSU officers raided the governor's office and ransacked it without due regard to inform him of the intention, nor did they have a such warrant to that effect. This was an act of impunity which goes contrary to the Constitution of Kenya 2010. It begs the question, why would the government send truckloads of GSU officers from Nairobi to harass the governor and his officers instead of dispatching them to banditry-prone areas like Northeastern and Baringo? This marks of ill intention aimed at derailing the governor and the county government of Kisii from the course of normal operations. Moko kuom jotelogo dwaro mondo yang adieri e wi thoro mane omiyo obilago eko goyo tache kar jot mar Arati kaachiel gi ng'ekni mag chenro e county ma Kisii. The GSU issues should not be allowed in this house, and we ask the CS Interior to give a statement. Bang' romo makama yod bura ma Kisii, jotelo mag Azimio bago twak mabathe gi jofwambo mar pedho ayanga pachgi. We are here calling our leaders, especially our MCAs in Kisii County, to fear God so that we can serve this county. And now we ask that the national government, Professor Kindiki, to do investigation so that our women can be safe. We know that if we are going to allow this kind of intimidation to proceed on, mostly women, we are the people who suffer. And as a leader who represent women in this county, I condemn this strongly. E kinde ma osekalo, lwasi mar ywaruok e weche mag siasa e kind jokanyo mag Azimio gi Kenya Kwanza osemienjo e wi county ma Kisii. Andrew Ndego, Ramogi TV. Ywaruok osechako limbo e kinde moko kuom jokanyo mag UDA sub county manyatike kotenre kod chenro mag